Piny Kenya kod Eritrea winjore mano mar golo oko dwaro mar visa ne jopinjegi. Maigi wacho ni en yor neno ni tudruok makare omedore e kindgi. Mendino yangi e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto kod nyawadgi ma piny Eritrea Isaias Afwerki. Kabgi medo ni gidhi tiyo kanyakla e bwo riwruog pinje Afrika. Kamano bende gisingo mar tiyo kanyakla kendo sumo paro e dongruok arita kanyakla kod ohala e kind pinje mag Afrika. The two excellencies agreed to bolster bilateral relations between Kenya and Eritrea, as well as improving people-to-people ties with a view to enhancing and entrenching regional integration. To this end, the two countries shall abolish visa requirements for their respective citizens. The two countries will also cooperate in the African Union in the spirit of Pan-Africanism. On regional and multilateral issues, too, the two leaders agreed to work together and consult on regional integration and to safeguard regional peace, security, and development in the Horn of Africa.